biro korka kore wang'eyo ni kinde mang'eny ka ing'iyo kata uchumi mano mar piny Kenya kinde mang'eny ojang'e ne ji adima seche moko ndike tich wechego mag inflation kaachiel kod wechego kata ma ing'iyo kata poverty index. Kata kamano wang'e ni kotudore kod paro mar chik omenda kata finance bill ma endo osekaw paro mopogore opogore kuom jopiny kendo nitiere kembe mathoth jopiny mathoth nowacho ni finance bill no kokale kaka entiere no seche moko ka omed usuru ma imedo juog kembe kata ji e sectors mopogore opogore to nyalo miyo kembe moko dare pacho kae dhi kata pinje maoko mabiro miyo jomoko lalo tije. E kinde ma isomo budget odiochieng' ma kaonere kaka budget onego bed ni nono gigo ma wanyalo wacho ni hinyo uchumi ma pacho kae wang'e ni en nok mar tije wechego mag inflation kaachiel kod dhier manyalo miyo piny Kenya uchumi mare ok nega e yo makare kaluwore kod achiedh nade ma kamago. Sharon, ka winji malong'o en adier ne isomo budget kawuono ang'e ni kiny be the bill finance bill ibro som to kuom gik miwacho kaka joma nigi kembe kaka sani asesome the bill, the finance bill proposed kembe iyudo ni dhi bedo gi ng'ikruok kendo gidhi bedo gi tich matek kabisa nikech gimwa luongo ni cost of production odhi malo kopo ni kaka sirkal okete kopo no bro dhi mbele gik ma gi propose kopo no dhi mbele cost of production dhi bedo malo mokwongo en ni raw materials gik mitiyo godo e production anyalo wacho kaka chiel sani nitiere mo abo chiwo example kaka example achiel kinene bill no proposed bill ni gidhi medo duty mo mar chiedo to mo mar chiedo ni wan watiyo kode kaka chiedo kende lakini en raw material e gik mamoko kaka sabun mar luoko mar tiyo mar luokruok to gimano ineno koro ka pesa ni odhi malo to nitiere gik ma other things ma gini tiyo godo kaka raw material producing other products an kaka wuon kambi maloso gigi kaka sabun ineno ka pesa ni otima ng'ono odhi malo king'iyo gik mamoko mano koro kaka 2023 ne nitiere housing levy mano keti ing'eni housing levy chule kaka ng'ama tiyo to kendo wuon kambi bende chule ineno in gi ji kaka 100 kata ji 50 kende mendiko kichulo negi housing levy ing'eni mano en extra cost mano en pesa machielo ma imedo on as a cost koro kembe dhi bedo gi tich matek gisebedo gi tich matek to kata kaka sani podi koponi proposals gi odhi mbele pod kembe dhi bedo gang'ono dhi bedo gi tich matek kata e production koro koponi e budget yes sani dhi some wan gi geno ni 4 trillion no endo wan gi geno ni samoro dhi dok piny geno madwa bed godo kuom sani pod warito kata oyo to wakwayo wan gi geno bende koponi kata odhi kamano na wacho mbele kucho ni nitiere proposal kaka ISPAC nochiwo ne sirkal gik ma inyalo tim kalure gi proposals mane gin go eko e finance bill koro wan gi geno ni maka bende gidhi kawo magiket mondo kony japiny penjo makamano kendo dagom mar